Onge ngama deny anybody's or a right. But we must understand that Kenya is bigger than all of us. Ma ema kelo self-discipline. Kik wawuondre during our time. Ne wan gi tich. We never had. Ne waonge tich. And we were suffering. Some of us did not know anything from our parents. Ne do anything. Ne dongo in this life. But we were still disciplined. And again, one thing as we speak, the Gen Z, more discipline. They don't touch phones and write nonsense. Gimoduaro enia, nyatio begi understanding, ni kinyo bedo ngama ngungu. To gimanyo timo ko thin cha, ere ko de correct nyathine. And samoro gimi wacho mathin ni, nyalo kelo wang mar dala. Nikech though gimi wacho mathin ni emotimo ngo emokethe. But we understand ni kiwango ma Kenya osechope wan gi freedom of speech. Ma jomoko no kedo ne gima no twe. Ne mondo wabed gi freedom. But let us use this freedom in a serious and a good way, makelo respect to the country. Yeah, mane gima otemo kwayo ni kata gin gi full right of speech. To wangeni to areas madikech wanyisi, my brother, sami mako nyathicha itero ma twe gi that account. Ber mondo wakonye kapok otwe, waler ne gi kapok otwe. Kech samo twe meni gi wuon gi chak dibiro iri. Ni awa nyathina inego nango. So this thing is still going to broaden. Koro gima natemo kwayo ni kwa nyalo yudo forum machalo gi ma, even next time, to wawuok oganda luo, nyithindwa mawinjo dhowa, gi parents, mondo wakony the one give freedom of speech, but let us use it rightly. Erokamano, ana biro mondo mekao wach mugi kaluoro.